Agone Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom odiechieng' maber mochako omiyowa mondo wachak wawach wach Jehova Nyasaye kokalo e Lolwe TV kae. Agone Nyasaye maduong' moloyo erokamano mokwongo walam Jehova Nyasaye. Jaduong' mar ndalo rieko chieng' maler wagoyoni ni erokamano kuom seyawonwa nono yaye Ruodh ng'uono. Ji mathoth nodhi e nyosruok ka nikod geno ni gibiro chiew kendo ya Jehova. Moko ok ochiew, moko chiew ka nie ute mag twech, moko chiew ka nie ute mag tuoch joma tuo, moko chiew ka nie ute mag jogo mosetho ya Jadolo mang'won Lwanda. Wan to wachiew ka wanyalo wuotho kendo wanyalo wuoyo, wanyalo mbeko kodu kanyakla achiel. Agoyoni ni erokamano jaduong' mar ndalo ne redio ne Lolwe TV moseyie mondo mi wadonj e mbelene kendo mbele wayal ka wawinjo ya Nyasaye. Ang'eyo ni piny omakre matek ya Jadolo maduong' to miwa teko mar yalo wachni mondo ji owinj ya Nyasaye kata ka kanisni kuonde man molor ok nyal lemie to wanyalo wacho wach Nyasaye kokalo e TV ka mondo jogi madwa winjo mondo owinj. Ang'eyo ni dhano olewo kod masiche mathoth, tuoche kaachiel kod achiedh nadi mathoth mopogore opogore. Miwa thuolo kod teko mar kalo masichegi e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Goyoni ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo kuom miya teko mar donjo e Lolwe TV okinyi ma kawuononi mondo awach wecheni ya Nyasaye mang'won nikech ka ok in to ok dabedoe kawuono, ka ok in be ok dayudo muya mawuoyogo, ka ok in do ok achiew e jadolo to itimo maber imiya thuolo mar donjo kae. Kabiro mokwongo adwa ni wawinjre ni nyocha mokalo dira mokalo nyocha wawuoyo kod johera mawinjowa e Lolwe TV ka ni nitie award ma sirikal oketo ma sirikal miyo TVs duto ma Kenya ka moloyo man kod jowinjo mang'eny kendo moyudo ombulu mang'eny nikech gini igoyo ombulu tigoye gi sim iluongo ni Kuza Award 2021 e higa mar 2021. En Kuza Award ni imiyo the best regional TV station presenter mention script. Go ombulu ne Lolwe TV kaka TV mihero e mich mar Kuza Award 2021. Ioro ote machuok kata SMS ka ichako kod Lolwe TV e namba 15601 15601 15601. Kioro oteno to mano isegoyonwa kura e Lolwe TV kendo iketowa e thuolo mar yudo namba achiel. Ioro oteni dichiel ka in kod simbe ariyo tinyalo ore oro gi lainde nigo ka in kod lainde ariyo tioro gi lainde nigo duto to ka in gi lain achiel tioro mana e lain achiel no tisemiyowa ombulu. En one man one vote. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo kendo ang'eyo ni kaka iwinja koro isechako kawo simbi kendo koro itimo gima wasewinjore ni wadwa timo mondo wabende waduok badwa ne Lolwe TV. Erokamano. Kabiro kawuono maduong' mokela en wacho kodi wach Jehova Nyasaye. Ne wik osechakore nikech kawuono wan e odiechieng' mar ariyo mar wik. Tagoyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano nikech osemi thuolo intie inyalo bedo e komi miwinja. An bende antie anyalo bedo e mbeleni e TV ka mit minena miwinj ka awachoni weche mag Jehova Nyasaye. Ang'eyo ni wasewuoyo mathoth kodu. Kawuono gima duong' mwadwa wuoye en singruok kata kuong'ruok. Sama ni iwari ni isingori ni ibiro luwo Jehova Nyasaye nyaka giko. Owadwa nyaminwa. Sama ni ilokori ni itimo singruok kod Jehova Nyasaye ni idwa tiyo ni Jehova Nyasaye, ni ikuong'ori nying Jehova Nyasaye, ni ok anichak idog e gik mane itimo chien. Haleluya. Ni ikuong'ori kiamo ki iramo ni an kawuono taweyo piny adwa luwo Jehova Nyasaye. Singruok nitie, kuong'ruok nitie. Isingori kod nyawadu. Dhako osingore gi dichuo. Wabiro dak nyaka chieng' tho nopogwa. Isingori kod nyawadu. Isingori sama idhi iyudo tich idwa chako tich. Isingori ni ibiro bedo obedient ni tich miyudono. Singruok. Ka isingori gi nyawadu to tiende ni iketo covenant. Uketo winjruok ni gini ok nokethre. Ne, Abraham osingore kod Jehova Nyasaye. Singruok sama itimo en singruok mitimo ka dhano gin ji ariyo. Ma ng'at machielo maneno onge. But tiwacho ni nitie ng'at mar adek ma en Jehova Nyasaye, nikech kiwinjo singruoge duto manie e Biblia, to gin singruoge ma iwacho ni wakuong'ore e nyim Ruoth Jehova Nyasaye. Wasingore e nyim Ruoth Jehova Nyasaye. Ruoth Jehova Nyasaye en janeno mar gimoro amora matimore e ngima mar dhano. En nitie, nikech iwachonwa ni en jaling' e mbaka moro amora e ote ma dhano ariyo kata adek goyo. Nyasaye en Nyasaye ma kisetimo kode singruok, to en ok oketh singruoge, en orito singruoge. Jehova rito singruoge. Wadwa yudo somo kodi matin. Wadwa yudo somo kodi matin. Mondo ing'e ni Nyasaye en Nyasaye ma jaadier marito singruok. Wadwa yudo somo kodi. Ka wayudo somo, wabiro yudo somo matin mondo wawach wach Jehova Nyasaye kokalo e weche ma Nyasaye osingore kod Abraham, kata weche ma Jehova Nyasaye osingore Chakruok 14 21. Chakruok 14, Chakruok 11, 14 21. 21 wacho niya, thor mar wach wacho ni Melkizedek ogwedho Abraham. Ruodh Sodom nowacho ni Abraham niya, duogna joga kende, to idong' gi gik moko duto miseyako. To Abraham nodwoke niya, akuong'ora gi nying Ruoth Nyasaye, ma Nyasaye maduong' moloyo kendo ma jachwech polo gi piny, ni ok nakaw giri kata achiel, nimar dipo ka chieng' moro iwacho ni an ema namiyo Abraham obedo jamoko, omiyo ok nakaw gimoro to mak mana gigo ma joga osechamo, kaachiel gi pok ma osiepena ma Aner gi Eshkol kod Mamre onego yudi. Haleluya. Abraham kuong'ore ni ruodh Sodom. Abraham kuong'ore ni ruodh Sodom. Nikech ing'eyo ni Abraham en ng'at ma wuoyo gi Jehova Nyasaye wang' gi wang'. Mana kaka Musa ne wuoyo gi Jehova Nyasaye wang' gi wang', Abraham ne wuoyo gi Nyasaye wang' gi wang'. Kendo gigo duto mane Abraham timo ne gin gik motimo koluwore kod maagizo kod chik ma Nyasaye omiye. Haleluya. In to in dhano ma timo winjruok, timo singruok, to singruogno ok orit. Matin singruok osebalo. Isiko ikwayo ng'wono. Abraham to wacho niya, ni ok nakaw giri kata achiel. Asingora, akuong'ora e nying Ruoth, gi nying Ruoth Jehova Nyasaye, ni ok anakaw giri kata achiel. Nimar dipo kiwacho ni in ema ne imiyo Abraham omew, obedo jamoko. Nikech Abraham nigi teko mar manyo gigene owuon. To moyaki to wacho ni ok anakaw giri kata achiel, mak mana mago ma jotichna ochamo, kata mago mosiepena otiyogo. Haleluya. Adwa kwayi, winj ane ka Abraham singore, kuong'ore e mbele Jehova Nyasaye. Abraham kuong'ore e mbele Jehova Nyasaye. Chakruok 24, kwan matindo 2. Nowacho ni jatichne maduong' mane rito mwandune duto niya, ket lweti e kind ema, adwaro ni mondo ikuong'rina e nying Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny, ni ok ninyuom ni wuoda nyar piny Kanaan, wuode ma Isaka. Abraham kwayo jatich, nikech Abraham koro oseol, en ng'ama koro oseti, odwaro tho. Oseti, odwa tho. To owacho ni jatichne, nikech koro oweyo jatichne, oweyo mwandune gi wuode Isaka e lwet jatichne ma jatelo mar kanyakla mag jotije. ni kuong'rina e nying Ruoth Jehova Nyasaye ni ok ninyuom ni wuoda Isaka dhako ma nyar Kanaan. To nidwok Isaka thurwa kama nonyuolae, nikech ma ing'e ni Abraham ne Nyasaye osewuoyogo ni wuog adhi agwedhi e piny machielo. Abraham nowuok e piny e gode mag Mamre mobiro dak. Obiro dak e piny Kanaan. Koro owacho ni ka wuode Isaka ochopo okang' ma wuode Isaka dwa nwang'o nyako modakgo, to mondo kik kawne Isaka nyako nyar jo-Kanaan, to dwok Isaka mondo odhi okaw nyar jothurgi, thurg Abraham. Okuong'ore. Gikuong'ore kod jatichne ma en nyaka jatichne rit kuong'ruogni. Owadwa nyaminwa. Isingori ni ibiro tiyo tich ni Jehova Nyasaye tichne nyaka itho. Ilokri iweyo tich mar Jehova Nyasaye koro itiyo mana tijeni e i kanisa, e i hekalu mar Jehova Nyasaye. Iseweyo luwo yor Jehova Nyasaye to nisingori ni ibiro tiyo tich Jehova Nyasaye. Ikuong'ori ni ibiro tiyo tich Jehova Nyasaye. Sama nirwaki kaka jadolo, nichamo muma mikuong'ori ni idwaro tiyo ni Jehova Nyasaye. Dhako sama ne giriwo arus gi chuore, ne gisingore ni nyaka Nyasaye pog-gi. Chandruok osedonjo. Piny osebiro, tabu odonjo, riem odonjo, dhier odonjo, chandruok odonjo. Dhano oseweyo paro Jehova Nyasaye, dhano koro paro mana kaka digiyud mwandugi. Ang'o momiyo singruok mane itimo kod Jehova Nyasaye ok chop kare? Rumo mana piyo piyo. Ganda mathoth ok rit singruok. Kasingore kodi ni nowadwa timna ma abiro timoni ma. Miya puothi ma piny ma ka ng'ane cha to an abiro miyi mamalo ka. Ne kara wawuondore. Kiny an awuon asewuok, Nyasaye osegola e piny. Adong', nyithindo odong'. Isechako laro kod nyithinda puodho ma in iwuon ni ne wawinjore kodi mane wasimo timo singruok ni macha e puodho mimiya to an to manie manie midongo. Midongo ni mara, ma koro idakie ni mara. Itamori mara, idok inyakwa nyaka mari nikech ne watimo singruok kodi to koro ok idwa rito singruogni. Abraham gi jatichne to jatichne orito singruok. Kochopo sama Isaka dwa kendo dwa nyombo to dok kod Isaka nyaka kama ne Abraham owuokie mondo odhi onwang' nyako ma iluongo ni Rebeka mondo yaka Isaka obi obed kod dhako ma nyar thurgi nikech Isaka Abraham wachone niya, adwaro ni mondo ikuong'rina e nying Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny ni ok ninyuom ni wuoda nyar piny Kanaan madakieni, to nyaka idog thurwa ir jowadwa mondo iyudie nyako iyudie nyako ni Isaka wuoda. Jatichne nopenje ni, datim ang'o ka nyakono ok oyie biro koda pinyni? Daduok wuodi thuru kuma niaye aeno. To Abraham nodwoke niya, ngang', kik idwok wuoda kuno. Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny ma nogola thurwa e dala wuora kendo nosingorena ni nomi nyikwaya pinyni ema noor malaikane nyimi mondo iyud ni wuoda nyako kuno. Iwinjo ka kare abiriyo Ruoth Nyasaye nosingore kod Abraham ni enomi nyikwa Abraham bed mathoth ka kuoyo ma e dho nam. Haleluya. Kuong'ruok mar Jehova Nyasaye osebiro kuom Abraham. Ni Abraham nyikwaye nobed mang'eny ka koro kata kidhi yud ni Isaka ni Jakobo nyako ni, kata kidhi yud ni Isaka nyako to kik duoke mondo odhi odag e piny Mamre kama nyo Abraham osewuokie. Haleluya. Koro osingore ni kik iduoke nikech nyo wasesingore gi Jehova Nyasaye ni obiro miyo ne pod nyikwa Abraham ok obedo mang'eny. Abraham oseti koro dwa tho to pod en mana kod wuoyi achiel mapok onyombo. To ne Jehova osesingore kode ni nyikwaye biro bedo mang'eny ka kuoyo ma e dho nam. Tiende ni singruok mar Jehova Nyasaye, Abraham ne en kod chuny mar rito singruok. Ogeno singruogno kata pok oneno nyikwayo to ogeno singruogno. Otho kapod wuode Isaka okendo to pod ogeno singruokno nikech ong'eyo ni Nyasaye en Nyasaye ma ok keth singruok. Nikech Nyasaye en Nyasaye ma ok nyal ketho singruok gi joge moseyiego. Nyasaye kosewacho ni obiro riti, nyaminwa owadwa, Kata kapod ikale chandruok, kata kapod in kod tembe mang'eny e ngimani, pod ok iyudo tich, to Nyasaye osewacho, lama lama Jehova Nyasaye, we bedo maluor, we weyo singruok, nikech Abraham orito singruogni nyaka koro chopo sama Abraham koro tho, ndalo koro rumo, Abraham dwa tho, nyikwaye podi ok obiro, to en gi wuoyi achiel, oseto yie kendo ng'eyo ni ok wanyal weyo pinyni, nikech mae piny ma Jehova nyowacho ni biro miye nyikwaya bedo mathoth ka kuoyo ma e dho nam. Koro in piyo piyo nono, ichako tich kawuono, ochaki gi msara mar 5,000. Tineno ni pesano tin iseringi idwaro kamachielo. Kara gwethni ni kama iringi aeni. Abraham oseng'eyo ni gwethne ni e piny Kanaan. Ok onyal ringo mondo mit mi owuog e piny Kanaan. Odhi kendo dok e piny gode gi mag Mamre kucho. Ne odhi dwaro gweth koro. Abraham ong'eyo ni gwethne ni ka. Emomiyo koro osiko ka. Ne wasiko walarore pile ka pile, wapogore. Inwang'o ka ok ing'eyo nyaminwa wadwa kama Nyasaye nokete gwethni. Tibiro nwang'o kowete gore, owete yware, owete lawre, kata gima dhano lawre negi to onge. Moko inwang'o ka ng'ato wuon gi noseloso mwandu, pesa en billions of shillings e bank account, to ng'ato nigi plode mang'eny, tinwang'o ka nyithindo gin 2 kata 3, dhano chako gore, dhano chako yware, gima giyware to onge. Hallelujah. Ang'o ma dhano dwaro mondo dhano obed mangima? Dhano dwaro mana gima onyalo chamo meal, monyalo breakfast to lunch, supper. To gi kama ng'ato nyalo ninde, to gi lewni ma dhano nyalo rwako. Abraham ong'iyo to owacho ni ooyo, kae ma Nyasaye nowacho ni biro gwedhoe nyikwaya mabed mathoth ka kuoyo manie dho nam. Hallelujah. Jonathan, ji singore kod Daudi wuod Jesse. Wadhi yudo somo e Samuel mokwongo 28. 28. Samuel mokwongo 28. Wawuoyo kawuono mane singruok gi kuong'ruok. Gima ng'ato kuong'ore. Piyo piyo nono ng'ato kuong'ore ni mani ok natim, to matin ng'ani chunye wiye osewil ni ng'ane ne wakuong'ore gi wuod Ojwang', no mane wasingore gi wuod Ojwang', no mane nyaka watim. Piyo piyo nono singruok manyo watimo oseweyowa, koro wachako timo gik moko kendo mopogore. Wadwaro yudo somo e Samuel mokwongo 15 matindo iwang'e. Saulo otimo winjruok, otamore winjo chik Nyasaye mi Nyasaye odagi. 28, 28, excuse me, pole. 28. 28 wacho niya, osiep manie kind Daudi gi Jonathan kare 8. Emomiyo koro bedna jaadiera, nimar ni kuong'orina e nyim Ruoth Nyasaye ni osiep manie kindwa ok norum, to ka aseketho to nega in iwuon. Ang'o momi dimi itera ir wuoru? Jonathan nodwoke niya, we paro kamano, ka da ang'eyo ni wuora dwaro timoni gimoro marach, donge danyisi. Daudi nopenjo Jonathan niya, to ere ng'ama nokelna wach kapo ni wuora oduoki gi gero? Jonathan nowachone niya, bi wadhi oko e pap. Mi ne giwuok giduto gidhi e pap. Haleluya. Saulo nyiego osedonjo kuome, kendo koro Saulo chunye gombo mondo mi oketh ngima, nikech oseneno ka Daudi en ohinga e thuolo mar loch mar familia ne. Koro ok one gima ber ma Daudi timone. Daudi osetimo ni Saulo gik mang'eny mabeyo. En ema ogoyo ni Saulo thum. En ema omoro Saulo e gik moko duto. Oseloyo Goliath, Jagath mane osesiko ka kedo kod jolweny mag Saulo, kendo ne hinyogi, ne negogi, mosenego ni Saulo Goliath. To podi ok okawo duong', Daudi ok okawo duong', Daudi ok okawo duong', Daudi ok nyisre. To already Saulo oseneno ni Daudi ni to e ng'ama biro kawo loch. Already Daudi to osewir ma en ruoth in waiting. Hallelujah. To dhi mako osiep kod wuod Daudi, wuod Solomon miluongo ni Jonathan, ma giketo singruok ni Wanabed osiep, osiep ma e kindwa kodi ok norum. Ne, ma biro miyo kata ka Daudi osedonjo e loch, Daudi odonjo e loch, to Daudi oparo nikech ok odwa ketho singruok. Ok odwa ketho singruok. Daudi paro wuod Solo, wuod openjo kodonjo e loch ni bende dayudie ng'at moro mowuok e anyuola mar joka Solom, Saulo mondo atimne maber. Ne Daudi rito singruok mane gitimo kod wuod Solo, wuod Saul. Daudi rito singruok. Rito kutimo kawuono wasingore kodi ma wayawo tich ma waketo chike ma tich dhi rito. Ka kiny asewuok to shares duto mag company inurie. Wachako kodi huduma kanyakla achiel. Wachako huduma mar yalo injili. Huduma wa odhi maber. Ne waketo singruok ka wachako huduma. To huduma koro chopo kama huduma osenyak ma koro huduma ber. Koro ineno mana ka an mane an ko partner mari e yalo injili ni an mana obstacle. Koro an mana msigo e mbele ni. Nikech idwaro ni mondo Allegra idong kod huduma. Daudi wuod Jesse to rito singruok ma gitimo kod Jonathan. Daudi orito singruok ma gitimo kod Jonathan. Nikech gisingore, ka Daudi ne Solomon, Saul dwa nego, to Jonathan okonyo Daudi. To osiep mane ni kind Jonathan kod Daudi ne en osiep mowuok e polo malo. Haleluya. Ang'eyo ni chiko iti iwinja maber. Osiep mar piny ok dum. Osiep manie piny ok siki. Osiep mar polo to ok rum ma kata ang'o matimre. Nikech osiep mane kindwa kod Jehova Nyasaye, winjruok mane kindwa kod Jehova Nyasaye, singruok mane kindwa kod Jehova Nyasaye, wan ema wawuok waweyo singruogno, to Jehova Nyasaye to siko e singruok kama notime kod dhano. Dhako wuok weyo keny, dichwo wuok weyo keny, dichwo weyo nyithindo gi dhako gi chandruok. Piny ma kawuono chandruok obiro mang'eny, kichiko iti dhano negore e keny. Dhano negore e keny. Ang'o momiyo magi timore? Ji ok orito singruok mane giketo. Dhako ok orito singruok, dichwo ok orito singruok. Ang'o momiyo pogruoge donjo e kanisni? Ji ok orito singruok. Tamo donjo e chuny dhano. Daudi wuod Jesse to tamo donjo, otamore donjo e chunye. Oketo chunye ni gima ne giwacho kod Jonathan morito nyaka giko. Jatich Abraham oketo chunye e kuong'ruok mane okuong'ore kod Abraham morito nyaka giko. Samuel nogo nogo no 20:12. 20:12. 12 wacho niya, eka Jonathan nowacho ni Daudi niya, akuong'ora e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel ni kiny kata orucha sa makama nang'e gima wuora paro. Ka ayudo ni wach ber kuomi to nanyisi, to ka wuora dwaro timoni marach mi ok anyisi mondo itony, to Ruoth Nyasaye mondo okweda. Ruoth Nyasaye obed kodi kaka yande obet gi wuora. Ka ok atho to bedna jaadiera kaka Ruoth Nyasaye dwaro, to ka atho to ibed jaadiera ni jooda nyaka chieng'. Haleluya. Ochopo kang' ma Daudi Jonathan wacho ni kapatho, ing'eyo ni eventually Jonathan odhi otho e lweny, to Daudi odong'. Daudi paro wuod Jonathan miluongo ni Mefiboseth, kendo koro luongo openjo ni to ere nyakwar Daudi moro, o jakwar Saulo moro modong' atimne maber mondo aduoknegi gikeni mag-gi. Dhano to ok rit. Dhano lokore gimoro nono. Kosedong' wacho, ah, mwandu osedong' na yako. Yaka yaka, but nitie romo to pod ubiro dhi romo e polo nikech singruoge duto mutimo utimo e mbele Jehova Nyasaye. Adwa kwayi nyaminwa wadwa, chung' motegno kitimo idonjo e singruok nyawadu, rit singruogno. Kidonjo e singruok Jehova Nyasaye, rit singruogno. Kidonjo e singruok gi jaodi, rit singruogno. Kidonjo e singruok gi nyathini, rit singruogno mondo weche mag biro ni kinde mabiro kik kethre. Gol Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Dang' nadhi mabor nikech sa ang' ditama. But chunya to agombo wuoyo matut e singruogni. Nikech singruok makethore en singruok mok ber. Kod Nyasaye maduong' moloyo ero kama ka wachako awacho ni iluonga ni Stephen Otieno Ojwang' wuod Ugenya Oholo. Ahero Ruoth Nyasaye kaka jawar mar dhoot chunya. Alemo e kanisa Kaloleni, Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Adwa kwayi nyaminwa kata owadwa ma koro winja kaka awachako wach mar Kuza Award cha tang'e ni isetimo. To maduong' moloyo adwa mana goyo erokamano na Archbishop mara Julius Owiti Wuon Okomo kuom bedo motegno kuom Injili. Assistant Arch 1 Peter Uma Wuon Moro, un jomoyie kendo mobedo motegno kuom Injili. Pastor Bernard dala mar Nairobi ka Jalei George Otieno ma walemogo e Nairobi City Diocese, chung'uru motegno ni Injili. Jagoro Godfrey, Jagoro Moses, Oyamo Jakeno, uduto chung'uru motegno ni Injili mondo wayaluru Injili. Nyaka oganda wa duto man Nakuru machalo kaka wuod Asego, chung'uru motegno ni Jehova Nyasaye. Uchung' motegno kendo uyal Injili mar Jehova Nyasaye ka un kod kinde, nikech kinde oserumo. Ne kaka piny timore sani, piny kinde orumo, to wadwa dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Ka sa ochopo mwadhiye, to wadhi ka wan kod kwe. Erokamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Walamuru Jehova Nyasaye. Jehova maduong' moloyo, akwayi wuon oganda ni ng'iye dhakono makoro bet ka ng'iya kawuono e television ma ode ok nikod kwe. Ng'iye chokruogno kanisano kata pastano mobet ka ng'iya ma kanisa ne nigi tungni kawuono ni ruodha, ruodh oganda in miriwo ji wacho ni gimiriwo piny ok nyal ketho ni isekawo nyako mimanyo dichuo miriwo gibedo ringruok achiel. Nyasaye rit kenyni mondo kenyni obed keny man gi ndalo. Nyithindo mabiro wuok koth kenyni ya ruodha obed jogo man gi hawi kendo mar gige gidhi maber. Jadolo jang'uono luoth walamo i dala ma Nairobi ka piny otwere lamo onge ya wuod Nyasaye. Ta akwayi Nyasaye kokalo Injili ma wayalo e television ni oganda go ma chunygi omoko ruodha gonyo chunjegi makia masiche makia umbe lwenje piny otwere matek ya wuod Nyasaye mangima. Dhano nigi tuoche magalagala, tuoche obiro mag korona, tuoche mok wang'eyo kuonde mowuokie. Jaduong' ma ndalo rieko wakwayi ni ritwa ibedie jakorwa lwanda maber. Kristo manyalo Jehova mar oganda lweny awacho ni ya Nyasaye lamnie television Lolwe ka, lamnie Lolwe TV, kanda duto matiyo, vijana duto matiyo. Nyasaye ma jang'uono chieng' maler, jogo momako kamera, jogo momako kalam andiko, joma tiyo e kompyuta, Nyasaye ma jang'uono nyaka directors duto mag Lolwe TV ting' gi malo bed jakorgi. Lwanda mar Agabo onge kaka dwawach, ket lo TV ni obed TV maduong' ya Nyasachwa minene piny ngima, nyarombo mang'won Lwanda mar Agabo. Kitimo kamano gik moko duto timore kuom dwaro mari. Nyasaye ma jang'uono loch maber, in iwuon kendi eminyalo gerowa. Ger TV ni, gerwa waduto, kanisni waduto idhi ilamie. Lamne jo Kariobangi, lamne jo Kaloleni, jo Kayole lamnegi, nyaka joma lemo e dala mar Kibera, kuonde duto ma jogi leme. Nyarombo ma jang'uono piny ngima Mombasa, Nakuru, nyaka piny Homa Bay, nyaka piny Migori, Siaya, nyaka Kisumu. Ting' jogi malo, jo Musanda duto te, nyaka oganda jo Kristo duto kuonde ka kuonde ma gintie, bedie jakorgi. Lamnu vijana duto matiyo Lolwe TV ka. Nyasachwa ing'eyo gombo, ing'eyo okang' ma gidwa ni mondo gichopie ngimagi kinde mabiro. Ruoth ichop kod ng'ato ka ng'ato, kik iwe girem e kor yo, tibedie jakorgi. Lwanda mar Agabo, piny dhano lewe, vijana olewo gi kong'o, nyiri olewo gi chode, chwo olewo gi chode. Piny tek Jehova, onge kaka jonyuol tim, jonyuol okuya kuya skunde ka gidok e skul, nyithindo wang'o skunde. Jadolo timnwa maber, o jadolo breg piny mochot. Yesu chak itude kendo obedie maber. Timo kamano Lwanda, goni ni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok mar Roho Maler siko nyaka chieng'. Amina. Erokamano. Goni Nyasaye maduong'. Ating'o bada, ranyisi mar surrender.